Koram Joint Committee mar od bura mochung' ne rango weche mag thieth oketo manager ko director mag ute thieth e tago maliet lero gino maging'eyo. Mibadhi mamieno Osiptende gi mar yudo chudo mag omenda kowuok e okumba mar thieth NHIF tok chik. Jakom mar komiti no Dr. Robert Pukose ne otelo ne jood bura mamoko e komiti no e dayo dho jotend Osiptende kaka Jekim Medical Center, Afya Bora Hospital e kind Osiptende mamoko. Jafwambo mar Walter Nyambaga miyowa ler mathoth. E nyim kamiti mar od bura marango weche mag thieth, jodito mag Osiptende machopo 8 ne onjonye wi orindi maliet ka idayo dhogi wi mibadhi mar chudo mag omenda kowuok e bad okumba mar thieth NHIF. The whole truth, so help me God. Mibadhi moweyo ka oganda ni kod penjo mathoth e sekta mar thieth pachoka. You've just said that some of the pre-authorizations were done, some of the surgeries were done before pre-authorization because of emergency. Floating the NHIF regulation, how were they pre-authorized and who pre-authorized them? We have not pre-authorized anything with NHIF yet. It is true you use wrong codes, and when you use wrong codes to make a claim, then it means you are falsifying documents. And when you falsify documents, it amounts to fraud. Kamiti no yudo ka nitiere nonro mag thieth mane ogwenyore ka moko kuom nonro mag thieth go bende ne olal e lwet ute mag thieth. Kata kamano e chudo mag kit thieth ma kamago to ne otim e kendo medo nyuolo penjo mathoth. There is discrepancy on the date of admission in the file and the date of admission in NHIF portal. But for crying out loud, I've done the service. I've saved a life. What is more important? Do I wait for NHIF to approve? Then I offer the service so that I'm completely in line with the NHIF. Kamiti no koni kokale report moyango mibadhi mag chudo. E koro ne giketo jodito go mar dwaro apisas mago mag NHIF mane opodho chudo ne ute mag thieth male pod omieno kod chilo mag mibadhi. Osiptende go ne othuthni kod duoko kendo rem keta yanga nyinge mag apisas go maichich go. NHIF come to your facility at any point recently to do some sort of audit or to do some sort of inspection or something. Did they come? I'm not very sure unless I ask the human resource manager. But you said you are aware. What is it you are hiding? How does things happen without the administrator being aware of the people you bring from outside? Okumba mar thieth NHIF ne ogolo ng'ur ni ute mag thieth ne koro dwaro mondo med chudo margi bang' medo kwan mag otanda to kod ndalo ma jotuo tieke ute mag thieth wach mane koro medo kelo to mathoth. 17 patients were charged for the length of stay in the hospital, and then you have cases of long stays. How many exact beds do you have? We have around 90, around there. You are not sure? I'm not sure. You know when you say around mathematically. So what is the exact figure? Honorable Chair, I don't have exact figure, but they are around there. 7th February 2023 in your hospital, a hospital which has 2 theaters. Yes. One being set for maternity, one for general surgical cases. Yes. And you are able to do 21 in a single day. Honorable Chair, we are able to do those kind of surgeries, but it's not by one surgeon. We are 6 surgeons in the facility, but 2... Even with the 10 surgeons. Kamiti no chano dayo dho riwruok mag lakteche KMPDC kod duol mar okumba mar thieth NHIF mar yudo mathoth e wi mibadhi mosekelo kiawa mathoth e sekta mar thieth e chieng' tich ang'wen kod chieng' tich abich. Ka gidwoko penjo nyim kamiti mar od bura mochung' ne weche mag thieth, jodito mag ute thieth ne nwalore to kendo gajore gi wach gino mane kelo chich mathoth e wi report mochwal mibadhi ne opong' e bad okumba mar thieth NHIF. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ler mar od bura, Nairobi. Pod wane motende kod weche mag thieth.